Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja onyonore ni kata nade to kaunti ma Nairobi ok bi miyo sirkal mamalo tije magi e bwo telo mare. Sakaja oyango ni winjruok mar gidhi timo kod sirkal mamalo en mana mar kelo dongruok e boma ma Nairobi ma ok weyo tije mag counties e lwet sirkal mamalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E duoko mare ne weche manyoro owuok ni sirkal mar kaunti ma Nairobi odonjo e winjruok gi jatend piny William Ruto mar kawo tije ang'wen mag kaunti ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja othieno ni mano lek mar odiochieng'. We are pursuing procedures using the Urban Areas and Cities Act that talk about the capital city to enhance support in infrastructure, but the city will continue to be governed as a county government under the law. So for those who have been wishing or imagining that that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. E twak mare moyedhi e od bura mar kaunti ma Nairobi, Sakaja onyonore ni onge tich moro amora mane omiye ma obiro weyo ne sirkal mamalo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. E winjruok mawachore ni Sakaja ne odonjo e kod Ruto, sirkal mamalo ne dhi kawo tich mar choko taka, kongo apeni, keyo pi kaachiel kod gero udi manyasani e kaunti ma Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. But in the words of the former late Prime Minister, the father of devolution, we must protect devolution. It is the biggest gift given to the people of Kenya by our law. Ogirimiti makamano ne dhi chalo kod winjruok machon mane gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odonje kod bad migawo ma Nairobi Metropolitan Services e higa mar 2021. Sakaja osingo ni ok obi donjo e winjruok moro amora manyalo dhi rocho telo mag gwenge e pacho kae. I honor the mandate given to me by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust. In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution. Kata kamano, osingo ni tudruok mare kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime kalure kod pen chik mayango ni sirkal malo kod sirkal mag counties onego ti kanyakla e chwalo dongruok ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.